Ma josiasa madwa ni gin ema gituge e pawono. Koro josiasa dwaro kinde duto ni gin ema gibed in charge, gin ema winjgi. To aparo ni rawere koluongo ng'anyo to nitiere gik mamiyo giluongo ng'anyo. Josiasa bende koluongo ng'anyo to nitiere gima miyo giluongo ng'anyo. Koro katiba Article 47 machiwo ratiro mar ng'anyo to gi jo Kenya chiwo pachgi ok nondiki ni josiasa ema nyalo ng'anyo. To wach ni ja Kenya moro amora manyalo dwaro ng'anyo, manyalo dwaro petition government nigi ratiro no. Koro aparo ni josiasa matemo condemn jok mang'anyo gi ang' nwaduogi e bathe kocha koseduogo e FM to nyaka ging'e ni ng'anyo en ratiro mar ja Kenya moro amora. Ok en a reserve of any particular group mar ji. Ok oganda moro, TV ok onge. josiasa, en mar jo Kenya te. Ja Kenya moro amora madwaro ng'anyo, kata in ema sani ihero ni kiwuok oko ka eto, kiringo matin tiko mana ni haki yetu, haki yetu. Oyieni? Okay, Ken Muga. Gweno wacho ni josiasa luor ni samoro ka nyithindo ang' otugo ahinya e pawgi, pap ma gin ema gijatuge. To samoro ni ginyalo golo gol, ginyalo ting'o chumbe mag gol kama koro kata kama iloye onge. Mae kelo luoro mane? Ing'e ni luoro to onge malich ahinya. Mak mana ni e kinde duto ing'e ni sama ikedo ne ratiro kata sama imanyo gima nyalo kelo ber ne jopiny, to kapo ni weg lek obolo lek piny, kata samoro ong'iew weg lek, kata samoro oywa weg lek